Homa Bay kokale bad migao mar pur osetieko ikruok ne chenro mar ndiko jopur e chenro migeto ndik godo jopur ma kwan gi oingo 500,000 kaka achiel kuom yor ting'o malo chenro mag pur kod neno ni kaunti no obedo gi chiemo moromo. Chenro mar ndiko jopur go chakore juma manyien kendo biro dhi nyime e wards duto 40. Jafwambo marwa Ali Abich leronwa wachni. Migao mar pur e piny owacho ma Homa Bay osebedo ka tiego jogo mabiro tayo chenro mar ndiko jopur. Chenro ma itimo mar ng'iyo kwand jopur mantie e kaunti no, kothe ma opogore ma gipidho kod lach mag puothe ma gisebedo ka gipuro. Jalup gavana e kaunti no Yugi Magwanga oyango ni chenro mar ndiko jopur e kaunti no biro chakore juma manyien kendo gigeto ndiko jopur ma kwandgi oingo 500 e kaunti no mangima. Wabiro chako exercise ni chakre samora mora e juma manyien. Wadwa ni mondo wandiki jopur ma ok thin ne 500,000. Magwanga wacho ni chenro mar ndiko jopur biro konyo kaunti no e ng'iyo kit kony monego bed ni miyo jopur kalure kod gwenge ma gipure, ng'iyo kit kothe ma opogore ma gisebedo ka gipuro kod manyo yore minyalo migigo sir motegno mar bero sekta mar pur e kaunti no. Ka watimo budget kaka migao mar pur kod pith, to wang'eyo ni pesa mwanyalo keto e migao no romo nade, tang'o gang'o mowinjore be ni timo e iye ka, to wang'eyo ni eka di mantiere mwanyalo timo godo gimoro. Data mwachokoni biro konyo godo the national government ka sama koro wa register for subsidized fertilizer, to wang'eyo ni jadi ma puro dhano ma dhi timo registration dhano 503 mano ma wakao kaka agripreneurs kata jomiluongo ni enumerators ma dhi choko nwa data gi. Moko kuom jopur mane walosogo osiro mokalo chenro no ka gidwa ni mondo sirkand kaunti no bang' tieko chenro mar ndiko kendo kawo nonro mag jopur obi ochiwnegi sir motegno mondo giyud konyruok kalure kod chenro mag pur ma gitimo. Ka nitiere kaka ginyalo upgrade nwa weche mag pur, wanyalo yudo certified seeds, wanyalo yudo fertilizer, mwatimo godo ginene de pur manyasani. To nyalo konyowa kabisa nikech chien kucho choni nyalo nwang'o ka wapura pura, irrigation ne watimo mana gi lwetwa, to sani tinde watimo irrigation system mwatiyo gang'owa gi weche mag pipes gi, to watimo irrigation to gige wagi wayudo kaka wakonyore. Koro wagombo ni ka sirikal nyalo keto input ne moro mondo mi at least otimnwa value addition e wi purwani. Government omiwa e kothe manyasani manyalo konyowa. Kute be chandowa ka nyamiwa support achiel kuom mago irrigation facilities be kanya yudore sirikal nyalo konyowa mano. Sani ng'eni season opogore, oyudo ka sani samoro chieng' rieny, samoro koth chwe, koro ywayo kothe mapiyo mondo wayud go yuto mapiyo mondo konyo oganda mamoko be. Jopur okwa mondo bi ochiw nonro margi mondo kony sirkand kaunti e yore minyalo konygigo. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Nyasi mar show ma Mombasa ma itimo e alap ma Mkomani e